mar chako chenro mar nyota. Ma en chenro ma osebedo ka otime gwenge mopogore opogore ka nyocha bende obede kaunti ma Kisii mano kelo kanyakla Kisii, Nyamira kanyakla kod kaunti ma Migori ka sirikal ogolo pesa ma ikonyo godo jowa matindo mar miyogi nyalo mar chako ohala. Chenro mar nyota ni tinde nang'o to itime nang'o to bende jowa bende oikore mar rwako chenro manyien mar nyota ni e yore mag ohala. Mbaka jabedo ga ni jaluo ni to en gima nonro mar science pok ne oyango ni jaluo ni kia ohala miriambo ma pok kodwaro ne nyakwaru Ojwang. Tinende wakwayo joma matindo ni ma en pesa mobiro ber ka koro ing'e tiende gi kukune. Gavana, ma en konyruok machal ka gima koro neno ne jowa. Nitie wang'e moro ma jomoko ng'eyo ni to mar ang'o momiyo obire seche ma koro siasa mar piny Kenya ka chapni koro ng'eny nyota. Neno ni ane michakoda nyota nini ng'amonyisi na se yudo nyota. Erokamano VOJ, ing'eyo ni gik ma ok awinj tiendgi gi wigi ok athoro ga wuoye malach. Mak mana ni chenro mar nyota ni en gima timore mokwongo ok mana kaluo kende. Yes. Otimore e Kenya mangima. Kendo bende aparo ni jatend piny osebedo ka luorore kanyange kuonde mopogore opogore ka ochiwo nyota ni. To nyota ni mbaka ncha ne gore chien kacha ni to mokwongo en pesa di mimiyo jopiny. No chakore ni bi chiwe 50,000 giko chako biro nyakoro 25 ma imiyo oganda. Kaito bende chien kanyo ncha ne weche ntiere to be dhano oikore mar kawe nyota ni. To omenda mar nyota ni itimo kode ang'o? Mimba ka nogore chien kanyo ka ne ing'iyo kaka ne weche mag registration mag jok monego bene miyo nyota no biro. Kaito bang'e gikelo weche mag training jogo ma o register maikgi oromo 35 ka biro piny mo register monego bene miyo nyota go ne giwacho ni timo negi training ma kae kaka ginyalo tiyo gomenda no. To bang' mano ineno ka jatend piny ochako luorore gi lange ka gichiwo nyota ni ma osedhi kuonde mopogore opogore. Aparo mogik ncha ne gichiwe e gwenge ma Kisii. Kaito koro kendo gin kaluo kawuono. Maduong' ma inyalo penjori mokwongo ne gipenjo ni to nyota ni oaye agulu mane. Tijo ma wacho ne oaye agulu mar World Bank. Kaito piny owacho mar Kenya bende ogo bathe ojole matin. Mi king'iyo kwan dhano ma dhi yudo nyota ni to igoyo kata estimation mar giwacho ni biro romo dhano manyalo romo 800 gi wiye. To penjo michaki penjo ni to ang'o momiyo bire lak seche gi. To wacho pile bende ni sembe ipimo gi nyamin. Kipenja ni to odhi loko ngima dhano machalo nade. To wakwongo wang'iyo kata anang'iyo ni to moko mosechalo kode chien kacha chalo nade. Chien kacha e sirikal mar Uhuru ne wan gi Youth Enterprise Fund. No, wan gi Uwezo Fund. Uwezo Fund mar mene gi yudhe gi mar mene gi yudhe. Ma bende weche mag mibadhi noduogo kwakie mang'eny. Aya, wabedo gi Youth Enterprise Fund ma bende pod nitiere nyaka sani e chik. Ma okwa king'iyo tibiro yudo ka budget memi higa ka higa ema koro osebetie modok chien to entie. Bende wan gi Women Enterprise Fund. Ma bende nonego bende nyayo weche mag ohala. Kech enterprise, the watch mar enterprise no en loko. Weche mag loko. Koro aparo ni medne loko hala uora. Loko hala, erokamano. Dholuo maber en loko. Erokamano. Koro kaka maka ne odhika. Kaka Youth Enterprise Fund nodhi, Women Enterprise Fund nodhi, gi Uwezo Fund. Ma bende ndalo ma Uwezo Fund nobiro weche ne lich ahinya. Mache ma koro dhi loko piny. Ken koro manya polo malo kujuch to luaro mana piny kae ni thup. Ok apar ni nitiere pogruok moro malich ahinya mantiere kind funds mosekalogo to gima. Ok apar ni nitiere pogruok moro malich ahinya mabiro bedo ma nyalo nyinge molokore. Nyinge molokore nikech Youth Enterprise Fund cha bende ne rawere ne dhi kawie. Nitiere jok mane nie kacha mok adwa luongo nyingegi. Kaka gik moko nodhi gi weche mag mibadhi manotene. Koro samoro mae ji ne paro ni kaka World Bank ni e yene nitiere regulations moko ma kancha pok gichiwo pesa ni. Kech ing'e ni ma giwacho ni oken hola. Pogruok ma samoro koro neno giwacho ni en a grant. A grant ing'e ni oken pesa monego beni iduoko. En pesa ma samoro mi mijing'o
lakini ok ni ibiro kawe mondo iduoke. Aparo ni gima wanyalo lerie ne jowa kata manyalo wacho en ni jomo oyude to dhi okawe. Kaya jomo yie ni nyalo migo odhi okawe. Samoro nyalo neno ni en pesa matin, but ing'e na 25,000 ni bende kani idwaro loko omo omena to boromi mana dhi waro omena nam, kata kani idwaro omo rech to romi kawo yien to romi manyo kendo moro kite moko adek moko minyalo teno kamoro mar chako jaluo moro nowacho ni chaka chaka to bende ok adwa puoye ahinya. Emomiyo adwa wuoyo matin mondo awene jowetega nikech king'iyo nengo mar chako ohala ojok man go elini matindo tido ka samoro onyalo mana bedo ndong' mar piena. Koro onego bed ni kobiro to bende county governments kuonde miyawie ni be nyalo duoke ne rawere gik mamoko ma samoro idwaro kuom gi mathoth mag chako ohala. Nikech 50,000 ni kidwa ni dhi ng'ad license mondo idhi ibedi ing'eni container kende mong'ad kamae mondo iket license manie iye kanyo. Kiyawie gima chalo kata mana cyber moro minyalo time photocopy moro kende, imanye giri moro matin minyalo chwako, tiyudo ka gik midwaro kuom rawere gi kende thoth moseinga 25,000. To kata obed mana ni rech ni midwa dhi chwake ding dara, kiny askeche mag county osebiro moting'o rech ni nyaka gimo kane rech pod chiek e iye, rech pod ok ochiek ahinya. Magi bendo ting'. Yot mar timo ohala e counties chalo nade? Mane obadho maduong' ndi. Nikech kidwaro license achiel osekawo 15,000. Idong' gabich. Idwa timo godamo. Onego bed ni sirikal mamalo gi sirikande mag counties gi. Aparo ni kane beto sirikande mag counties be ne nyalo goye wiye matin. Giwach ni wan wagolo license kidwa chako gima timo kama, idwa uso gik moko machalo kamae, ang'o ma ginyalo golie mondo yot mar timo ohala ni obidi. Ka ok kamano to nyalo mana luwo yo mane funds mamoko ka bende noluwo. Yie nawe gi kanyo. Erokamano ahinya. Ken, ma en chenro ma joma